To even work with the prisons and also give of their time and give back to the prisons. Ka wadhi e kaunti ma Kiambu, wayudo ni gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ne otelo ne chenro mar keto ler e boma ma Limuru otieno ma nyoro. Ka oloso e kindeno, Wamatangi ne osingo mar luoko apeyni duto e bombe manie kaunti ma Kiambu e seche mag kogwen chenro mar bero bomano kaachiel gi ywayo joket mwandu. Wamatangi ne olero ni gigeno mar keto kaunti ma Kiambu kaka achiel kuom counties mabeyo kendo maler e pacho kae e bwo higni 3 mabiro. And so instead of them just sitting here and waiting until maybe after 3 months or any time when they are called an emergency, because they're always ready, they can look around Limuru and say, how do they help the community here to achieve its objectives, one of them being having a clean Limuru town. And so that's why we said all over Kiambu, people will be waking up and finding every place, all their towns, their streets, where they sit is clean. And this is just one of the initiatives around Limuru town. This will be happening in every town in Kiambu. Tumejipanga, hakuna vile tunaweza kosa ati kurespond kwa majanga ati kwa sababu tunasafisha tauni zetu. Tumejipanga vizuri. Na tunaunganisha na ule mradi mwingine ulikuwa wa kusafisha sehemu zetu ambao tunafanya kila mwisho wa Jumamosi ya kila mwezi, na tulikuwa tukafanya hivyo. Ni governor ameitana hiyo mwito na ameuliza watu wetu wote kule wapo katika vitongoji vyote, town zote, vijijini vyote, tuwe tunaamka na tunafagia na tunasafisha miji yetu kwa sababu